Kawachako ni ng'anyo mar jopuonj ma e bwo riwruok mar KUPPET odonjo e juma mare mar ariyo ka jopuonj wacho ni gibiyie mar dok e skul nyaka piny owacho chop dwachgi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori owacho ni duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho ka TSC ne ochwalo ng'ur e doho e kinde ma ng'anyo margi nosechakore kendo gibiro chopo e doho mar chiwo ler e wi ng'ur ma kamano. Ng'anyo dhi nyime ma e chung' mar jopuonj sekondar ma e bwo riwruok KUPPET makoro mako chung' motegno kendo singo ni ng'anyo margi makoro donjo juma mar ariyo biro dhi nyime. Jagoro maduong' mar riwruogno Akelo Misori ochiwo chik ne jonyuol mondo gol nyithindo e skul mar ni ka dipo ni gimoro amora otimore ne jopuonjre, riwruok mar KUPPET ok bi kawo ting' moro amora. These are students who are adolescents and beyond. There is likelihood of their patience running out because they are not engaged. And in that kind of arrangement, it would be very dangerous because they will be doing other things which are not coordinated. Schools is a crime scene because anything can happen, and if anything happens to them, kigi blame KUPPET. Omedo ni okang' manyo duol mar TSC okawo mar chwalo ng'ur e doho ka giwacho ni ng'anyo mar jopuonj dhi ataro mar chik ok buogi kendo gibiro chopo e nyim doho mar chiwo ler. We are not moved at all. One thing which everybody must know, that we are not moved by disciplinary process once we have declared a legal strike. We will be going to court to explain ourselves. Jokanyo mag riwruogno mawuok e counties mopogore pacho ka obago romo ka giwacho ni chenro mag somo ok bi dhi nyime skunde kuom juma achiel mabiro kod jumbe mamoko nyaka kanyo ma piny owacho kod duol mar TSC winji ywakgi moloyo to ewi keto kogno e winjruok mar dok e tich. Strike goes on. Strike goes on. Strike, and that is the message. Even now it's going on. Yeah. It's on. What we are now asking our members is to re-strategize. Moko kuom jopuonj mawuok e gwenge motuo olero midhiero magikadhe moting'o koso chudo makare e kinde mochwal japuonj e lemo mamalo kod duol mar TSC koso keto e lai chenro magi. Sani iyudo ni japuonj mawuok e job group moro kaka C3 kadhi e C4 iyudo ka mshahara manchichule kanche en piny. Duong moingo mshahara mibo chule kentire C4. Asal County kanyo iyudo ni counties go kochakre Baringo, West Pokot, Turkana, Marsabit, Samburu, nyaki duog Tana River nyaka Lamu. Iyudo ka almost 70% atamalo 70 mag administration deputies kachiel gi jotend skunde. Gina acting capacity. Gine C4, C5. Nyiso japuonj no kaw pesa ne oidhgo gari, odhi invigilate exam, otigo tich sirikal for free. Koro TSC apani TSC be samoro rieko lal ne anyway. Magi duto timore e kinde ma jopuonjre ma e klas mar 12 timo ikruok ne timo penj maduong' mar KCSE, gino makoro miyo jonyuol luoro ka giwacho ni chal makama biro kelo hinyruok maduong' ne jopuonjre. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.